Chenro mar medo nyadhi mar paw ndege ma JKIA mane ichano gi piny owacho kitiyo kanyakla gi kambi mar Adani Airport Holdings Limited oyudo ng'ikruok bang' jago moro chopo e doho mar chungo chenrono. Lango wacho ni okang' ma sirikal dwa kawo mar miyo teko kambino mar timo lokruok moko en ataro mar chik. Kendo kata kamano, kambi madwa timo lokruogego bende ni kod historia mapek mar mibadhi. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En kwayo mochwali doho gi jal mong'ere kaka Isaac Langoguyo, kwayo madwaro mondo mi chungi chenro mar bero paw ndeke ma JKIA kokale keto pawno e lwet kambi mar Adani Airport Holdings Limited. Guyo wacho ni okang' ma idwa kaw gi piny owacho en ataro mar chike ma pachoka kendo ok oluwo chenro ma chike dwaro mondo mi lu eka okaw okang' ma kamano kama oting'o dwaro pacho ganda kendo keto ler makende e chenro ma kamano. Bende odwaro ni doho wit kucha winjruok mora mora ma piny owacho osedonjo gi kambino kendo ruch oko chenro mora mora mosetim kotenre gi winjruok ma kamano. Dwaro bende nitiere mondo mi duok penjo moko matek ma jopiny dwaro duoko e wigi machalo kaka ni ere chike manolu mar keto paw ndeke ma JKIA e lwet joket mwandu kata ji giwegi. Ere gimomiyo notim chenrono kapok okawo pacho ganda. En ang'o momiyo piny owacho time apanda kendo to ere gimomiyo ohala ma itimo iye ok oketie yor ayanga to itimo mana gi jomoko piny. Gino mamedo kelo penjo mathoth en historia mar mibadhi kaachiel gi rocho ratich oganda ma kambi mar Adani Airport Holding Limited nitiere godo kama oting'o nonro madhi mbele e mibadhi mar dola bilionde modhuro momako gi e piny mar India kod piny mar Amerika. Kambino nitiere kod yore magikwepo godo chulo osuru ka bende kinde mokadho ne nitie kwayo od bura ma piny Australia mane dwaro mondo mi geng'ne kambino e higa mar 2017. Mabire kinde ma jatend migepe ma pacho ka Musalia Mudavadi tamore ni onge winjruok mora mora ma osetime kind kambino gi piny owacho ka oganda jo Kenya to koro dong kod penjo modhuro maloyo duoko. Jomo Kenyatta Airport is not on sale. This is a public asset. It is a strategic asset. And if it was going to be sold, you can only do it after a full public process that Parliament endorses. So anybody who is giving the impression that the airport, Jomo Kenyatta Airport, has been sold is not being factual. It is not true. What we need to appreciate is that we will need to modernize our airport. Lydia Okeyo, Ramogi TV.